mabende ni mbui mar Facebook kama gintiere karka mana ote mayudo karkae achaka kodi Sheila kaito bang'e ang'ayuda paro kuom ote masomogi kuom CP Evans bende mana mantiere karka ywak ma jopiny ntiere godo nikech chalni mane kama nitie to rot maduong' malose en Mibadhi kokodine gigi duto dhi bedo ka chopo kare. Mibadhi shida maduong' kabisa mineno ka ji mang'eny ywak ni kata choko shurugi. That trust deficit mane wacho yie ni sirkal kata kawo pesa cha ben ng'ama onyocho ni wayie ni kanuru pesa cha kendo itawa maber mano onge. Koro ushuru ni kata choke to chok maber sama waneno ka CS Mbadi biro to leronwa gik moningo bed notimo ka oningo bed ni bathe kanyo be ochako siemonwa ni wastage mane waneno cha pesa mane diede tiketho cha kama kaka wadwa chungi weche mag Mibadhi kachakore national level nyaka county level kama kaka wadwa chungi weche mag Mibadhi ka wawacho to samoro ji paro ni wacho cha sirkal mamalo bed rais kata bed apana wacho ni kate county level kai weche mag Mibadhi ng'eny kate CDF samora se biro ka wacho gani jothurwa ntie kuonde ma wadhie miwinjo ni CDF ntie tiuso basari samori winjo ni ngafcha ntie to kineno kaka itiyo gi ngafcha bede mak mana dhogi nono nikech that level of Mibadhi kata the level of lack of accountability kata transparency samoro wan gi situations ma oken kata ni Mibadhi as much as in that accountability kata transparency gi kaka pesa ni otiyo samoro an kaka karungu sani adhi kacha to kase ido ngafna cha to wiya wila gi kuonde modong te koro dongro te ka kelo mana dalawa ganyuolawa okna kwalo pesa cha to en mana ni atiyo kode nade nikech sani komiya responsibility ni mondo ang'i county te to pesa cha akawe te taketo sub county na kende kata pesa cha akawe te taketa karanyuola na karungu cha kende to wiya wil gi jomodong mantie sub counties mopogore macha be ok ber koro wacho ni samane gibiro ni giwacho ni wadwa choko pesa mang'eny de ber ka gitang'onwa ni sama otimo kamae measures waketo in place kama kaka wadwa attack wach mar Mibadhi ne jomondik tich e sirkal sani giwuok gi system I think is very ambitious CPA ibo comment kai very ambitious mar e-teams gi kaka koro gidwa optimize tax collection KRA sani koro dwa make sure ni kati ilorori mana Kisumu kumoro kacha to intie kari moro moningo bedni suru ichoke to gidwa oro ji mondo dhi ochoke to ancha ne giwacho ni gidwa keto foot soldiers madwa biro duongo nwa dhot ni pok ichulo ushuru man to gitemata man to ngeni wadoka kendo Kenya wang'anya maber kabisa mano kik gitemwa gimatemo wacho ni kar mondo gior jo KRA ka mondo bie dhot ka ng'iyo ni wachok ushuru gior gi ne county offices gior gi ne offices mag MPs offices mag kamano mondo gicheck mondo gipimane ni pesa ni tenders gi ominga to pesa ni itiyo go kama then jopiny nyalo chako bedo gi trust cha nikech kitemo wacho ni wan kaka jopiny kende wan e jok mok dwa chulo usuru to mano be iriambo nikech jok mantie sirkal waneno kaka gitiyo gi pesa ok wafuo to bende irango karka jogi duto wacho ni medo usuru okrach to benefits mage ma wayudo kawuok karka mano ote ma wuok Mwalimu Joseph ka wacho ni medo usuru okrach but if you can't see the benefits mag usuru to mano wadok mana endara wacho ni we teachers almost everything is taken as tax mano kaka jopuonj mantiere and in the hospital kaka outpatient mantiere mobedo capped at 500 mano kama gintiere Sheila en which bar mosebedo godo kinde gi duto gin jotelo ema ok ni kare kod Mibadhi mantiere karkae tenya thiedhe yo machal nade loko telo nyalo kelo mano ka jok matie pisno ok gol iwacho kata gidhi golo mbunge ni mbunge mok time kata mbunge ok tere kocha